akeli mheshimiwa Joseph Olali inene machanlero mama mukelo pinye mohewo pradek Africa ma kawuono ntiere Nairobi gi odiochieng' manyoro kaka odiochieng' makawuono maromo ni bende rume ayanga ber ma piny Kenya yudo ng'ado piny Kenya yudo ang'o koso gin mana pichni mabecho midhi ke wacho ni mana optics beyond optics era ng'ati mondo kar ka ang'o Kenya yudo winjruoge mopogore opogore mantiere kanyo mamulo nyaka kaunti mari ma Siaya. Erokamano Cleophas. Aparo na romo matimre Nairobi sani mar African Forward Summit en bura maber lakini nyakwa penjre no ken bura mokwongo ma investors bire Kenya share ideas sirkal host gi but bang'e okwane matokeo maber. Piny idongo gi investors, piny idongo gi innovations kaka nyawadwa wacho. Awinjo koket pesa moro sirkal ma France oketo pesa moro Mombasa e wach port issues. Gumwa penjo en implementation framework because pesa go inyala kel marum magimidwaro notimo kotimno. Mano kende shida mwango in Kenya. Ne wanya bedo joket mwandu magombo keto mwandu mondo dongruok obede Kenya nikech Kenya en piny ma Nyasaye no gwedho in terms of climate, in terms of geographical nini, lakini koro jomikelo no kony be gi receive kony ipenja ne kwarwe kata mama Kenya Siaya. Ndalo moro ne wan gi jaket mwandu moro Siaya miluongo ni Dominion ma River Yala. En muzungu moro mane tiyo kabisa, there were a lot of work. Owacho ni kot mane ikotego no chung bodhure boweyo sani kidhi Yala Dominion Farm kambi no neno ling olokre bungu to ne en kanyo ne nitie kikrango joma nondik tich ne nitie wach skar mchele ang'o sani onge. Siaya sani county kende ma onge investor mora kambi mo an go en mora neno ga Siaya maloso musmal ten ma ng'ato wuon. So aparo ni investors gi ginyalo bedo gi interest maber lakini gida kwa realize ka sirkal gi wan wawegi okwayiere ni koro komiwa to atum implementation maber. Singapore mwacha nwadhi ni okwadhi ni kajiwuotho da wadhi on implementation of development program in terms of innovation, infrastructure and other things. But king'iyo sirkandwa ma Kenya seche moko mbaka ng'eny moingo tich. Sani wan go presidents mokalo 30 e Kenya mobiro kelo paro. Piny mar Rwanda between 94 and kawuono Rwanda osetimo wonders in terms of development because of goodwill mar jotelo. To one the Singapore, the Malaysia ma we got independence at the same year. Kawuono Kenya gi Singapore gi Malaysia chal pimo odiechieng' gotieno. So aparo na kik gigi beda mag go piche to summit. Wadwaro implementation of gigi and then wadwaro bende investors gi apart from national kati counties wa mag Kenya gi. Tie a lot of people who can invest their money mondo dongruok obedi. Lakini platform magilandie kod goodwill ema paron pod bro bedo challenge. Goodwill ni bere wacha kumora mora goodwill en maranga nikech ka depo ni jok monge sirkal emukelo chenro makama de wacho ni ero sirkal bo pingo gi mukelo gi jok moko machielo ma sirkal emukelo opango chenro duto no kaka opange en gimo chan kai migawo mano mar tudruok pinje ma oko foreign affairs jo diaspora affairs ntiere karka ntie sirkal mantiere karka embassies gi ntiere karka tema gi makre en goodwill mar nga ma pod idwaro karka Cleophas moken bura mokwongo mai sirkal opango to mai mokwongo mar Africa gi France. Yes. Mukel Kenya. Wacho ni oko mar France East Africa koni mai mokwongo mineno karka. Ing'eyo wazungu gin joma nigi goodwill. Itimo gik dongruok. To wan jomikelo dongruok ema seche moko wachako penjo mang'eny gimokelnwa no. Injo kosiepna ni wacho ni nitie gimiluongo na touch strain. Kata pesa makoro lando dhi Mombasa ni nitie jomosechako go kwano. Nitie sanga moseparo dwaro tenda no. Tinga mose paro yudo commission ni tenda no. Tinga mose paro tudo government agencies ma France kod joma responsible. En jo Kenya are very quick. Niko kelgo maber to jikwongo pare ohala.
kapok oparo implementation of gino. So wan wadwa kwaya ne en bura mokwongo mowach no France. Wadwa ne wane framework wamire dweche 4-6 to gik mane owach KICC gi bende gitimre. To be gitimre kaka jogo nikech muzungu en ng'ama kokelo ni gimo to kitimo ka kodwaro to withdraw. Ok gichal kawan menyisi ni bwana chwala wabro dhi mbele. So is a good investment. We hope ni weche mowach go wabro neno implementations magi to kenena mbaka kaka moko setimre chien kanyo. Erokamano ahinya kik obed mbaka. CP Andrew